buge bende pok go chapa mag grade 10. Achak kawacho ni en gima ok ber ahinya ne sekta mar somo ka dipo ni wach ma kama nitie, nikech sani wan era moro ma dhi bedo ni nitie transition ma nyithindo ma nie grade 9 dhi e grade 10 ma iluongo ni major transition education sector. En gima ok onego bed ni wang'iye mayom yom kata mayot, nikech kaka ikawe ni en gima nyalo hinyo nyithindo e higa mabiro, nikech ka dipo ni nyithindo gi oseikore ne dhi e grade 10 to giyudo ka buge mag somo onge, then aparo ni biro bedo gi ng'ikruok maduong'. Aparo ni sirikal be ok osebedo very keen korka chulo publishers, nikech chon kane procurement timore ne nitie gima ne iluongo ni pesa nimiyo skul ka skul nimiyo allocation mar pesa ma gitiyo godo mondo giyud godo buge mane gidwaro. To sirikal noneno ni mano yo ma gilalo godo pesa, nikech ne nitie suppliers e kinde gi kanyo ma middlemen ne ng'eny. Ne giwacho ni kia publisher, media supplier, media school, joma chamo pesa buge ne ng'eny. Mane gikawo ting'no ni gin gibro deal gi publishers, to publishers yudo distributors matero buge e school, koro ging'ado jomoko oko. Kane gitimo mano, ok ine ka koro kelo ng'ikruok ni koro kata joma nonego bed ni koro miyogi buge miluongo ni publishers koro ok